Arwakini machiegni nyakura Ramogi jwang' chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo kod yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tayo gi e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawachako chenro mar ohala gi mwandu ka nyakura Ramogi jwang' wadamenyo ohala mano mar construction plates. Gigi itiyo kod thothgi kod joma chuo. Ma en pap miwacho ni joma chuo emopong'o. Evelyn Odero osetimo ohala kuom kinde malach. Kendo leronwa okang' mane okawo mar chako timo ohala ni. To bende ber ma gini osekelo ne ngimane e kind jowetene en kaka ng'ama miyo. Wawinjane sigande. Erokamano maduong'. An nyinga giluonga Evelyn Odero. An gi nyinga ariyo. Moro en Plaster Engineering Works. Plaster Engineering Works ni en mar ohala matimo ni. Ohala ni watime wawang'o drisni, dhoudi. Wan gi gik mang'eny watimo nyaka loka gi chairs mag school, otendni, kendni. Mar adek an gi scaffolder mag iluongo ni ngas gi dholuo mikidho kiwiro godo rangi. An gi plates miologo shattering. Koro ohanda ni asebedo katime chakre 2013. Ema nachake. Welding ni gimomiyo na kete chunya na time. Jaduong' nondika kaka wang'e. Koro ka nondika kaka wang'e nabiro ga tayepo tang'icho. Abeta ng'icho. Koro one day I decide, ng'icho ni adwa ng'icho chala nyaka karang'o. Ka nabiro mana taloro tang'icho. Koro nachako concentrate kuom funde. Aneno kaka gitiyo, gik ma gitimo. Koro acho ni an bende adwa bedo welder. Koro ka nabira kuonga lan gimoni quotation, anya timo quotation mar drisa mar 3x3, 4x4, 5x5. Koro ka naseng'eyo kamano koro nan gi courage. Ni sama customer biro kata tan client onyisa ndi pima red dress nika. Tadhi apimo koro tijen matumo quotation. Ka seng'e quotation to fundien mana miyo tich gi mayude quotation ne motimo. Ohala ni go hinga madongo. Welding nyalal kata dweche 6 ko onge. Iyepo tiloro, ichulo soja, ichulo rental ma workshop. But nitie gik makoro waketo backup kaka scaffolder muwinjo go, plates go. Gin gik madhi every month, scaffolder dhi daily. Kikawe kawuono, kinyi chule kamano. Koro plate be dhi monthly. Koro ka in kata gi plate 400, ting'e mabe ni na month kata onge welding tich, to plate ose 140. Koro mane momiyo ok wadhi mbele nikech wan gik waketo gik mamiyo backup sama welding nochu. Jakono ohala ni obo chudo to mana kiluoro handi. Mano kendo gima nuoyo. Ok tonga yie ni jopiny no chudo. Ohala te ji timo to tamo jo. Ohala en obro chudo kendo obro timo gik ma wandas to mana kiluoro handi. Ohanda ni osemiya woke rental adake dalana. Ohanda ni osemiya adake ngima maber gi nyithinda nya chulo nyithindo fee, wanya daji kwe, wanya nyalo kar mwanyalo. The first thing kiki ya ohala mikia kakitimo. Nini yepo to ng'ate matimo ni. The first thing timi kuong ing'e gimilongo ni ohala no ringo nango kaka quotation miya nyisi cha. Ng'ato dwaro dhoudi abich. Dhoudi abich yodhi koso material marom nadi. To funde dhi chulo pesa di. Mano king'eyo kata beda ni tiyo office moro to in gi workshop tibro tim. To mar ariyo ohala ni joma ng'eny osegombe to gin joma ok nie field. Koro ohala mora kata osiepa mosacha modwa yawo nyaka mi advice ni kanyi ibro betie pile kikiriwe gi tiji moro kata ohala moro. Ni ohala ni mondo tim kuong ichak gik backup kaka plate. Wang kata plate 600. 600 ni kanyi sewa ng'en 60 per month. 60 ni ibo wacho na chulo oda 20, workshop 15. Kaka loan moro mana chako keto go dress ni gidhoudi display kamoro nya chulre kata 15,000 wacho ni kawo kata 100 market display. Ibo doka plate mana wango 60 ni rent en 20, workshop 15, loan chabo nya chule. Koro ineno onge pek moro mo en ga inya nikech oseketo gima otuongo keto income. Koro mane wacho ni kiki kuongi kaw loan niketi ohala ka onge income mani sega bedo go mbele. Kech ohala nya pudho sasa. Welding kaka idwa chake nyaka ibed gi machine, grinder, gi gimilongo ni vice. Vice ng'ado chuma, grinder, machine weng'o. Kaka unya yuda, an kuchopo iya town, ikalo kondele, kapok ichopo kona lejo,
nitie rough road moro ni Forum but pet kama nitie petrol moro kanyachiel from Forum to my workshop and 100 meters. Ramogi Juang sigana mar ariyo tero wa e boma ma Ngong kata Ngong town mayudore county ma Kajiado to gige mathoth nitie county ma Nairobi. Mano gima na winja ni ohande mar uso vitenge kata mag twang'o sude mopogore opogore mag joma chuo kod joma mine. En ohala manochako kinde machuok bang' weyo tich kama ne otiye. Tinende oyudo orders mawuok nyaka e pinje maoko moting'o Amerika, nitie mawuok e boma ma London, moko bende okawo mawuok e pinyno mar Ghana kod alwora mag Afrika. An nyinga Linda Achieng', atimo ohala mar lewni, biashara na iluongo ni Kente Creations. Ohala ni asetime kuom higni 8, nachako higa mar 2016 kane awuok kuma ne ondikaga e tich. Koro kana aweyo tich to nokang'eyo ni adhi bedo oko e muda marom nade. Taneno ni mondo achak ohala matin karito godo. Nekich asewuotho bende pinje mopogre opogre. Koro mogik kuma natie ne an DRC Congo. Kana duogo gi lewni vitenge mang'eny akano e ot. To wuoda onyisa ni mondo achak mana gi gima an godo e lweta. Kamanyo ohala manyalo timo kopod ok ang'eyo ni adwa timo ang'o kapok adok e tich mondo ndika, to achak gi gima an godo e lweta. To kang'iyo ni asekuno lewni adi, tayudo ni an gi pieces 100 mag vitenge. Tawacho ni sawa, ok anyal rwako magi te. Koro 100 pieces manachako godo gi, natieko gi juma achiel. Kendo ji dwaro moko. Koro achako manyo kendo kaka nyalo kelo moko. Kana chako uso materials, to customers mana uso ne gigi. Koro shida moro chako duogo bedo ni, koro wan gi materials aseng'iewo 10. Tana dwa rwako law adhi arus to theme en African. Arwake nade idhi twang'o na kanye, kaw lewni gi dhi twang'na. Kaeto mama na ong'isa ni gima ber ma mondo atim en yawo kar tweng'o. Funde ng'eny mamanyo tich mabeyo Nairobi ka many kar tweng'o. By professional background mara asomo African Nazarene University. I have a BSc in International Business Management and I focused on entrepreneurship. So I realized na yudo ni in knowledge man godo gite anyalo keto gi e tija tati. To kaka nachako inyalo wacho ni market no accept na yudo support mang'eny kuom wede na gi osiepega. Makaka nachako ohala maduong' dichiel gi funde 4 dichiel. To nyaka nachak gi funde 4 pok nwadok chien. Anyalo dhi nyaka funde 11 kaluwore gi tich. Sani an gi ji 13 ma andiko matiyo koda. Kendo an gi chuo gi mon. An gi joma ik gi ng'eny moinga kendo an gi jok matindo. Kata nyiri ma osewuok e school mar puonjruok to gidwa mondo gi medre practically a working environment. An kod gi ma ikonyo gi wajiwo gi mondo gi ng'e tich. Koro gikonyowa kendo e tije mag lwedo. An gi jok michulo juma ka juma every Saturday. To pile godhiambo ka giwuok bende nyaka imigi gimoro matin nikech gin gichalo jo amal. To dwaro matin no emodhi ochamo gi joge modong' te idhi kwanone ichule ka juma orumo. Koro an gi dichuo matiyo godo ma en accountant, a graduate ma chon ane mana ndiko ga gige kweno te. Gik mwang'iewo, gik mwauso, gik machulo. Koro nochopo kama nayudo ka okanyal keep up gi ndiko gik moko te. Ka giko dwe romo to aonge report mora moko ating'e wiya. Koro ka ng'ato penja documents wato aonge gima nyalo produce matangible mami a good reflection. To tich to watiyo mang'eny ma turnover ni malo. Koro momiyo naneno ni ber mondo akaw ng'ato manyalo concentrate nikech an bende anema awuoyo gi customers sama gidonjo, the first point of contact gi customers. Koro nayudo ni an gi tich mang'eny ahinyra. To sama wuok kata ma travel adhi dala to ji omoko. An kana nachako gi mar stima direct. Nikech nang'eyo ni kachako gi matindo ka
to odhi bedo na slow taonge shida mar stima. Koro wachako gi mamalo nikech mamalo ni mafunde mabeyo ong'e tiyogo. Koro nachako gi mar stima direct. To mar minyono no bende ber nikech sama stima olal to mano konyi tieko law. En mana ni pas korka pas nyalo chandi, ok nyal go law pas, to pas nyaki go. Kata sani an kod gi ariyo ma konyo waga gi jopuonjre. Ng'ato mobiro mana mondo perfect to pok ong'e tiyo gi mar stima, kata konyowa sama stima olal to law nyaka ni tieki. Kana chako gi mashinde ang'wen, nachako gi ariyo ma you can call them used, to ariyo ni gin brand new. At that time nang'iewo machines ga about manyien nang'iewo 30,000 to mosetiyogo nang'iewo 22,000 22,000 each. Kaito ntiere specialized machines mag finishings kaka ma milongo ni overlock machine be nyaki bed godo. Kopo ni ng'ato dwaro yawo ohala ng'ato nyalo yawo kata gi machine achiel to grow. Nekich samoro en owuon en fundi. Koro bo bedo kanyo. To kodwaro ndiko fundi machielo makonye, tang ojiwore ochako gi machine ariyo mondo bed gi ng'ama konye. Kenya. And gi customers mani UK, Switzerland and US. Mawero kuomwa ma every time ng'ato goni ago simu ni an gi ng'ama dhi mawuotho in the next 1 week. Ikna lewni 20, ikna lewni 10, tangna gik ma ingo. Koro sechego gima timni waloso lewni ma ready made. Waloso lewni ma ready made free size. Odiochieng' gotieno kawatiyo ena day and night watiyo. Omiyo mano wawacho ni Nyasaye osekonyowa. Kibiro gi material mari dwa mondo twang'ni law, wanyalo chaki kata gi 1,500, 1,800, 2,500 kaluwore gi design midwa mondo watwang'ni. To lewni moko bende nitie mwaseloso ready made mabeyo maji biro to ng'iewo law mosetwang' ma ready to go gi 2,500. Kodwa warwakou kendo biuru in large number. Romanyowa mbui mar Facebook tibo yudowa Kente Creations Designs and Leather Products. It's a very active account. Ibo yudowa kanyo. Instagram Kente Creations, TikTok Kente Creations, inyalo neno gik mwaseloso. To kidwaro biro kendi mondo binen mondo wapimi, to idha mtoka kaya town nyalo kawo Super Metro Trans from Ambassador number 111 makeli nyaka Ngong Town. Ilor B Energy, we are located at Country Arcade Building, 2nd floor, room number 22. We are right next to B Energy, that's our landmark. But if you know where Delta Petrol Station is, that's also, we are in the middle of B Energy and Delta Petrol Station. Kundi, nyauru, limauru, gerwauru, biwatwengu, kakine nandisrani, walo soleo ni mabega hii. En lit gi kuyo nyako Ramogi Jwang' kowuok e mesa mar Ohala gi Mwandu kod Ramogi TV ni mar miyo mwawinjo sigande sani Linda Achieng' nowito ngimane ndalo 2 kende tok kane osetimo sigande tarik 13 dwe mar 5 higani. To bende nowito ngimane tarik 15. Mano en lit gi kuyo ne anyuola, wede kod osiepe. Wakwayo mondo Nyasaye obed jahochu e kindegi ma ukale lit gi kuyo mapek. To bende uwinjo kanyo namba mochiwo, ohande pod dhi nyime. Wamed siro ohande kachiel koda ka jodalane kod jogo duto mane tiyo e bwo ohande manitiere kata mano Kent Creations. Kendo kawuono waoro ote magwa mag lit gi kuyo. Nyasaye mondo oket chunye kama okwe.
battle against pests. It's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. In seconds. Ni simple. Ingia gonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Arwaki ni machiegni kendo nyako Ramogi jwang'e chenro mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ikete kar kae. Kawuono wadhi e kaunti ma Homa Bay. Warado kod Eric Hyde. Eric Hyde nyako Ramogi jwang'e kar dak ma Karachuonyo. Timo ohala bende boma ma Nairobi. Puothe ni Homa Bay to uso gigo e kaunti ma Nairobi to kewo gi konde mopogore opogore. Ma en pur kod ohala mara hibiscus. Nyinge malong'o ma dholuo pok oyudo ahinya, to ka yudo ikono bang' chenro ni. Mane gimomiyo wamenye kawuono ohala mosetimo mowacho ni osemiye yuto mabup kaluwore kod lony mare e wechego mag thieth. Ochwalo hibiscus mondo mi okonya ne oganda. To kawuono ohala motimo ni ochopo e mesawa mara ohala gi mwandu. Kendo kawuono en ja ohala mar juma. Erokamano ahinya kuom biro odiochieng' kawuono. Gi nyinga iluongo ni Eric Hyde Rachuonyo. An ja ohala. Wan kaka kambi maduong' mar Nyamasi Rosel wapuro hibiscus. To bopoli mondo onduok ni madhi hibiscus tea. Koro kuma natiye, organization manatiye, part mar agriculture, nono ka gin koro kane ayude to bedo curious mondo ang'e ni hibiscus tea en ang'o. So natimo research mang'eny, masome mang'eny, manongo health benefits gi kaka ng'eny. Koro wacho ni gini en gima ber mang'eny nyalo konyo ogandawa. To mondo mi obed makare, matime makare, en mondo wapure kaka Nyamasi, all process nyaka end product. Moko waketo ng'ato in between nikech ji timo gik moko yo mopogore opogore. Kaka an health officer ahero konyo ngima ng'ato biro mokwongo. Koro ene wabet piny kaka Nyamasi Rosel team mwacho ni giro niendi wadwa ni wapure organically, watimo harvesting and then and what you end product. Proponi there's ntiere ng'ikruok moro diere ka to wang'eyo ng'ikruok no. To koponi ntiere japur ma
certified as the Nyamasi Rosel company. We never decided team hibiscus kende, we are focusing on the citizens' health. Jopiny nyaka wami rit ngimagi. To ka wakiko gik moko mang'eny iye ka to wachalo jok ma manyo pesa ma timo shortcuts mang'eny mondo wayud pesa, but the main project kaendi, main plan en ni mondo watim nade walos gini organically mondo wakony jopiny kaka dwarore. Koro momiyo ka waonge gi mango, waonge gi passion, waonge gi watermelon, nikech nitiere jok ma be timore nade timo mago. Koro wan kaka Nyamasi Rosel company wadwa ni mondo wa focus a product achiel ma en hibiscus. Yuto ntiere, ing'eni ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Jo Germany madhe mang'eny sana, jo UK madhe mang'eny sana, Japan be madhe mang'eny sana. Mago kuonde ma be wanted gi customers magwa. Jogo ma customer wa ma Kenya kaendi o receive hibiscus maber sana, kendo wanwang'o ga duoko ma otegno, duoko maber, positive results. Duoko gieki ema osebedo kamiyo mijingo mar timoro nade kete obed makare. Koro kaluore hibiscus wa pure organically, onge gima omede. Onge gima omede. Wapure organically. So all that process. Tinwang ka koro tests marwa opogore gi hibiscus moko ma yudore markets oko. Kocha. Pogruok ibiro niya hibiscus marwa ok en GMO. Yes. But non ka hibiscus mamoko oko kucho gin GMO. Tinwang ka hibiscus mamoko kucho the too acidic, gin acid mang'eny. Mabang kise madho gi ti inwang ka idong gi heartburn, joma nigi ulcers be medo hinyore. Koro inwang ka marwa ni kimadho to kitieko to onge gi aftertaste, onge gi okelni heartburn, okelni ulcers. Hibiscus health benefits ber mare kuom ngima oganda en gi ber mathoth kabisa. Ne jogo duto matiyo kode, and reduce blood pressure. Ne joma nigagi blood pressure imadho maliet hibiscus tea now, kimadho hibiscus tea to duoko blood pressure mari piny, and then it is rich in vitamin C. Okay, kaito en omedo remo, en gima kimadho maliet to medo remo. Kaka koro Nyamasi Rosel company wantiere gi products mopogore. Mamaindi is one of the products, hibiscus flower. Wantiere gi hibiscus flower, wantiere gi hibiscus powder, wantiere gi hibiscus tea cut, wantiere gi hibiscus jam, miwiche mkate, kendo wantiere gi hibiscus juice, wantiere gi hibiscus tea. Kuom products ki duto wan en gi dukni kuonde mopogore kaka koro sani wantiere Nairobi CBD, duka mokwongo ntiere Tomboya Street, Dynamic Mall, chopo Dynamic Mall, room 126. Ne joma dwaro pur, gima danyisgi en ni pur ok yot, kendo pur ok tek. Kato luwore niya, gimidwa purono, in gi market ne. Ok inyal chocho ukinyi achiel to idhi tichaka pur. Kise pure titere kanye. Koro nyaka itim research ni gira ma puro ni indika pure tadhi tere kanye. Okay? Koro ne jo madwa ni mondo chak pur but kuongi bed gi plan. Ni gima dwa puro ni adwa tere kanye, en gi market mane ma biro timre nade ma biro konya to biro konya yo mane. Ne jogo madwa donje project kaka koro mara ni endi, ginyalo donjo to okoyot, otek kech ochamo pesa mang'eny sana korka pur gi harvesting.
Okay, ne customer magwa Maginyamasi Rosel Company wanted gi number sime makigoyo to eyudo product number sime mokwongo and 0101 02 12 14 0101 02 12 14 machielo and 0716 84 6355 0716-846355. Mago nembe ni makigoyo to imako immediately kendo waoro ni product kamoro moro mitimore na midware. Wachopo e giko mar chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni bende ikete karka adno chak chenro makawuono mar ohala gi mwandu makoro wachopo e giko mare. Tudi koda kendo juma manyien kama dhi manyo ni ohala machielo. Wami riekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Bende kantie sigana mora mora mwasebedo ka watimo to muli kata mako dhod chunyi maiye. Ornwa ote machuok ka indikonwa SMS line wa mar Ramogi TV ma en 23 kata mbui maro mar Facebook mar Ramogi TV yudo kata Ramogi TV kachiel koda ka mbui mar X kama itudi kodwa @Ramogi TV KE. Kanyo wabedo kod ng'eyo ni gin gik mage monego watim to ka in ja ohala ornwa ote kaeto bang'e wabiro biro kama intiere mondo watim sigandi. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch.